getting hold of your daughter to this kind of evil. As a union, we shall never support you. Never on carnal knowledge. Riwruok mar jopuonj NAT osiemo jopuonje wi donjo e timbe hera gi jopuonjre ni gibiro ting'o msalapgi. Na Shakahola tunaipeleka, tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike. Komiti mar Senate manonek ma Shakahola kwa mondo medgi ndalo mar timo nonro mong'ith. Josiasa ma Kenya Kwanza okwedo wach mar ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ni piny owacho chano uso dho wath ma Mombasa. Machiegni nyaka Ramogi mondo miyud weche manyien chenro mar Migago nyinga Ochieng Emmanuel bed koda e chakruok nyaka giko. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj ma pacho kaendi NAT Collins Oyu ogolo siem mager ne jopuonj madwaro donjo e tudruok mag osiep gi nyithind skul nigi kore kawnegi okang' mar chik. Oyu ne wuoyo romo mar higa ka higa mar chik. Oyu ne wuoyo romo mar higa ka higa manobagi Kirinyaga kama nowacho ni riwruok mar jopuonj ma NAT ok bidok ne japuonj moro amora biro yudo gi ketho mar timo osiep gi nyathi sikul komero ni jopuonj moyud gi ketho ma kamano biro kawo sikgi giwegi ka NAT biro jiwo mondo mi oriembgi e tich kendo twegi. Oyu bende golo siem ne dul matayo penje pacho kaendi NEC mondo kik budh gi chudo mabalang' ma jopuonj ma bende giyudo ne weche mag rito penj madongo makoro chiegni tim e pacho ka gisebedo ka gitimo. As a parent, imagine somebody getting hold of your daughter. Somebody, an adult, getting hold of your daughter to this kind of evil. As a union, we shall never support you. Never on carnal knowledge. Because John, who has been interdicted of carnal knowledge, is in the same staff room with Agnes and Regina. Agnes and Regina are not married. Are we there? What is wrong with you, John? Such that you cannot utter a single word to Agnes or Regina. And we will allow you, John, instead of going to these young ones, so that you are that evil, as a union, we will allow you to talk to both Agnes and Regina. It is upon them to decide how to operate with you. That is none of our business. But make sure you leave our children, our young girls alone. Nyakalondo mar Ramogi kawuono tero nyasi ma dhialo higni 20 gwenge mag Sori kama gichwale puonj ne jopiny e yore mag rito alwora, weche thieth kod jiwo dongruok mar oganda. Nyasino motisi ni Rech Festival yore kod jolendo mag Nyakalondo mar Ramogi kod jokanyo mamoko mochwalo puonj ne jopiny. Watudre kod George Juma mantiere Migori mondo menyiso kaka nyasi no chalgi sani. George Juma, aneno ka ichung' kama chieng' nitie kendo intiere gi welo mag Nyakalondo mar Ramogi e gwenge mag Migori odiochieng' ma kawuono. Untiere dho wath, gin chenro mage ma osetimore. To en Rech Festival, be ji osechamo mbuta koso pod? Erokamano Emmanuel, en adieri ni wantiere gwengo mag Sori kama bende Nyakalondo mar Ramogi kelo nyasi mar ringo higni 20. En chino bende osebedo ka dhi e counties mopogore opogore, ka wuono gintie county ma Migori. Ka bende Kenya lo ng'iyo toka kanyo nitie chenro mopogore opogore bende nyaka sani koro dhi nyime. Achiel kuom gi oganda moyuoro kae ma gin joherago mag Ramogi yudo weche mag puonj ka achiel kod weche mag mor ma bende ochwal kod jomo mopogore opogore. Chenro go mag thieth, chenro go mag dongruok bende nyaka sani koro iwuoye nyasi mod chieng' ma kawuono. Ka bende koro pok adhi malach, ne mondo koro wakel moko kuom jotene kata jogo bende joherago mag Ramogi bende nyaka sani chope nyasi ma kawuono ni mar winjo ni to giwinjo ni odiochieng' ma kawuono kuom higni 20. Ang'o ma ginyalo paro go Nyakalondo mar Ramogi ma bende ingo odiochieng' mare mar 20 odiochieng' ma kawuono. Achiel ka mondo ko chako wuok kod mokwongo Ruth Nyaji Monyo achiel kuom jotelo e Radio Ramogi mar yango to nyaka sama wueni chenro chalo nade to kang' masegoyo dhi nade. Adwa ni kichak na yang jo nyikwa Ramogi to nyasi ma kawuono ni en ang'o maduong' matimo kawuono? Erokamano ahinya Juma.
Juma, nyasi makawuono wadendo ni Rech Festival 2023. Tiende ni en nyasi ma watimo higa ka higa. To ma higa ni odwa pogore matin nikech nyakalondo mar Ramogi koro orwako higni 20 nyaka ne wachake. Emomiyo wabedo kod Rech Festival. Kaka oganda Luo wang'ere ga kod gik moko kaka lupo, yudo ka mondwa uso rech, chuo wa yuana kod weche makamago. Emomiyo watere kod Rech Festival. Kaka winjo kanyo watere kod jongolo mopogore opogore, watere kod tuke bende mopogore opogore kaka maga tedo rech, wantiere godo kanyo, wantiere kod mine matedo rech, wantiere kod amena, wantiere kod gin tuke mang'eny madhi nyime kaka owinjo timore chien kanyo no. En mana ni gima daher mondo mi amed jiwo ni waduoko erokamano ne jotend nyakalondo mar Ramogi kaachiel kod jotend Royal Media Services kuom miwa thuolo mondo mi obi wamosre gi ogandawa. Wantiere kod johera mag nyakalondo mar Ramogi ma bende osewuotho kodwa kuom higni moingo 20 nyaka ne chak nyakalondo mar Ramogi. Wantiere kacha kod Alwaja Kiranda, Hesbon Ward Midida, mori bro miyo gi thuolo matin ginyiswa nyingegi kod gima gineno e Rech Festival 2023. To kapok aweyi ne ji duto mantiere sodi kod alwora mare, biuru koka wachako nyasini, otedore kendo mit ng'eny matamre gi nono. Ante kapok iweya, en higni 20, safari osechalo nadi higni 20 nyaka mwachopeni. Ka wanyalo wacho adier ok osebedo wuoth mayot. Ok osebedo wuoth mayot mana kaka ngima en. Yudo ka samoro nitiere goruok piny, nitiere chwanyruok, to en kinda gi sinani gi lamo Nyasaye emomiyo wasechopo ka. Nikech adier ko wacho adier Juma, nitiere ji mang'eny manochako nyakalondo mar Ramogi. Kama oting'o The Late Agao Patrobas, jok manochako Ramogi, The Late Senator Beno Luoch Okelo ne gintiere ka. Wan gi jolendo mamoko bende na osewe tich, moko bende nosenindo kaka nyakwar Kira. Seche ma uwito jomoko ok en tich mayot, to Nyasaye osebedo katayowa, Nyasaye osebedo kamiyowa ng'uono. Yudo ka diere magiero bende un gi geno ni dhi bedo kama to kethore, kata kamano waduoko ne Nyasaye erokamano kuom higni 20. Awe joma ang'o monego johera mag Ramogi gen kaka achiel kuom jotelo Ramogi, ang'o monego gen kadhi nyime? Gima daher mondo mi anyis johera mag nyakalondo mar Ramogi ni kapok iwinje redio Ramogi mano kotimore. Ka ok iwinje redio Ramogi mano rumors ignore. Omiyo kidwa bedo kod adiera ne weche manyien, kidwa bedo kod adiera ne gigo matimore, kidwaro weche mag tuke, weche mag ohala, maduong' moloyo kidwaro injili kaachiel kod twak makelo dongruok kaachiel kod lokruok, en mana nyakalondo mar Ramogi. Omiyo kwachako higni 20, kwanyono higni 20, kik uwewa wadhi adhiya kaka wadhini. Awinjo kipenja mane ulipenjo ni nowacho ne Marriage Festival. Boyudo mbuta. Mbuta akelo ne mbuta, to mbuta kende wiu, wasewinjore ni wiu chalo ga snack. Ni kaka ji chamo chips ka snack cha, wan wachamo wiu kaka snack kaka jog mowuok e tiena. Momiyo chieng' Emmanuel kamoro ma intiere wiu kaka snack biro. Erokamano wakaw pache jowinja adani chori machiegni ka. Adani chak na gi nyingi king'iyo kamera kacha cha. Chori machiegni ka. En higni 20. Yes. Radio Ramogi osewuotho kodu nade? En lokruok man musiro kokalo kuom Radio Ramogi. Wasebedo ka waneno lokruok maber. Nyinga en Okelo Alwaja Kiranda. Ma en gweng'wa Karungu, warwako jo-Ramogi kabisa. Wasebedo kwa chungi Ramogi chakre nyaka koro sani. Kendo odiochieng' ma kawuono aneno ka jo-Ramogi okelonwa gik mabeyo kabisa, ma kendo kawuono warwako kendo wamor gi jo-redio, kech redio osebedo kochung' kodwa chakre nyaka kawuono. E wechego mag dongruok, mago mag puonj, mage miseneno koseloko oganda kuom higni 20 kokalo kuom Radio Ramogi? Achiel kuomgi en wach mar Nyasaye, muma mar Radio Ramogi mar Sunday and Saturdays. Wayudo puonjruok kaachiel kod weche machalo kaka mag pur, wayudo weche mag kothe, wayudo weche mag gik minego godo buya. Mano Ramogi osemiyowa lokruok. Erokamano, wakaw pach ng'ama chielo, adwani king'iyo kamera kacha, adwani chakne gi nyingi, isebedo jatend mar Ramogi. In owuon lokruok mane miseyudo kokalo kuom Radio Ramogi puonj ma ichiwo? Nyinga iluongo ni Hesbon Ward Midida, ma thurwa ja Karungu kaja Nyatike kaja Migori County. Ma redio manwachako winjo 203 nyaka kawuono. Kendo sama ne Ramogi wachako winje redio ne ok wapar ni chieng' moro wanabed gi TV mwanyalo neno jolendo live, wanyalo neno gik mitimo kata pur go ala live. Kama wagikne kech ng'wono Nyasaye, ana jatich Nyasaye, gimoro amora mwaseketo ne Nyasaye osedhi maber. Mana kaka jatendwa Ruth Nyaji mosewacho, Ramogi wasedhigo mabor. Lokruok mar ngima kata gik minene pap kama wantie sani ni, Ramogi emomiyo gik moko osebedo. Kata king'iyo joma timo ohala ka, koro gitimo ohala ma nyasani, ohala makelo geno. King'iyo pawni kaka chalo, nyiso ni 20 years mwasekalo back, wakalo nikech Nyasaye. Samoro wanyiero, samoro waywak, to mago duto te wamiyo Nyasaye. Genowa gi Radio Ramogi kuom higni 20, geno wato kawuono wadwano wang'ad kek mang'onge wiye kacha
kek jo Kisumu nyo bila wan wadwa ting'e gi kukune gini luongo ni Rech Festival. Rech kwariwo gi kek gino biro dhi wabiro loko kek ka kuon to rech waloko kaka gima ikogo kek. Mogik ne pauni neno adona kwa telo ma county ma Migori ni pauni rach wadwa ni mondo losnwa pauni mondo Ramogi biro duogo ka gi kembe mopogore gi to giyud kama ginyalo pake giyud kuonde mwanyalo time tuke moko. Waneno ka pap tin makoro ji oheo nikech Ramogi kama gibire jolendo wa kakuneno gi Adori ni ka Kasuku ni ka gintie koro gilosnwa chiro ni weni kama od ng'ato manodare to kata kanodar to ng'ano koduogo mu kode losnwa uchiro masori mondo sori obed maber kok kamano anesbon ero kamano kuom paro machal kama atieko kodi kaka jatene mokwongo kuom higni 20 ber mane miseno chori gi mbele matin miseneno kokal kuom redio Ramogi. Ero kamano an giluonga ni Joseph Okwar Wulak Nyarogwasi an kaka jatene ma Homa Bay kendo an e chairman ma Homa Bay kuom tene lokruok maseneno Ramogi jojo maging'eny kendo adwa koni ni Ramogi nyaka ne donji Ramogi osetude gi osiepe madongo kendo Ramogi osemiyo abedo gi lokruok e weche kata mana mag pur. Ramogi osemiyo abedo gi lokruok e weche mag ohala kata kuma koro antie sori karungu ka an ka nikech Ramogi manomiyo atudora kata mana gi ng'ama ne nyalo muya mwandu ka oko kabiro ka. Ramogi chenro mar Ruth osemiyo mine tiyo matek kata ka ne donjo sori ka ibiro neno ka mine odech kendo gitiyo nikech jajima wacho ni itiyo matek kiyud gimiso yango to fuku iluoro irito kendo ero. Weche mag chenro mag jodongo abila omiyo joluo nyithi joluo oseng'eyo culture mane gintiere chon mama yade lal negi mano nikech Ramogi at 20. Ramogi osemiyo kidhiyo kata ma chenro mar Kasuku dhonse iyudo ka nitiere weche ma kelo mor kata ni in gi kuyo. Adori nyokuo be kelo kwe sande. Koro miyago ero kamano ne Ramogi at 20 sori ka kawuono. Omiyago an gi geno kendo agombo ni kochakore gi kawuono an kaka Okwaro Ramogi omed tudwa gi jotene kendo jotene wamakre wabed kamoro achiel Migori, Siaya, Kisumu, Nairobi, Homa Bay, Mombasa wabed kumoro achiel to wabedo gi telo achiel motelo gi Valerie Mbaka. Nyasaye mondo gwedh Ramogi kaedi tubiro uka omiwa lokruok e kinde mabiro mbele ko kamano ero kamano e nyasi machal koda mae be wantiere kod joma moko bende otenore kod redio Ramogi. Nyasi machal koda madane chakna kod nyingi to chenro king'iyo kaka dhi mbele ang'o minyalo wacho higni 20 mar Ramogi koro yango kawuono? An kuom mokwongo iluonga ni Irene to higni ma 20 mar Ramogi to wago erokamano nikech Ramogi to osekonyowa e yo mang'eny. King'iyo e yo mar Credo Faster okonyowa ma ji te tiyo gi Credo Faster ma king'iyo gi Ramogi TV kata Ramogi Radio. Ero kamano awuoge e cluster manager marwa ka no sadhi ma dhi mapiyo ok ang'e ni ang' ni wach dhulu kawuono to kata kamano ang'e ni biro temo en higni 20 moingo nyakalondo mar Ramogi okang' osechalo nade kaka jatelo? Okay. Mokwongo nyinga Nancy Kwamboka Omweri an programs manager mar Ramogi Radio FM. 20 years of Ramogi FM wamor kendo wagone Nyasaye erokamano nikech osemiyo wangima gi teko mar chwado tich e Ramogi FM. Gi presenters mek Ramogi very learned, very exposed and very experienced. I believe ni programs mawaketo e Ramogi FM ni programs, utaniruhusu nichanganye, ni programs ambazo zinaelimisha watu wetu, kuwa entertain na pia kuwa inform. Kwa sababu ukiangalia pale katika mambo ya news tumebobea, tunawaletea habari pindi zinapochipuka kutoka sehemu mbalimbali nchini na pia kutoka Marekani, kwa sababu watu wetu wameweza kusikiza Ramogi FM kupitia kwa ile app yetu ya Citizen Digital ambayo una download kwa simu yako, alafu unaweza kupata kuenjoy programs zetu. So nawahakikishia kwamba pale Ramogi FM tutaendelea kabisa kutia bidii kuhakikisha kwamba wasikilizaji wetu wanapata vipindi ambavyo vinawapatia nguvu kabisa. Na kwa hii program yetu ya Ramogi at 20 tuko na partners wengi ambao wameshirikiana nasi. Unajua Ramogi kazi yetu ni empowering the community and the Kenyans at large. Kwa hivyo tumekuwa na partners ambao wamekuwa hapa na sisi, partners mbalimbali ambao wana offer different services and different products,
Na kwa hii safari yetu ya Ramogi at 20 tuliweza kushirikiana na kampuni ama shirika la Enacoach ambao wanatoa services za transport. Kama unasafiri kutoka Kisumu kwenda Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kakamega, Sori hapa ambapo tuko, unaweza kusafiri na basi ya Enacoach ama zile shuttles zao. Na pia kama unataka kutuma mzigo kama samaki kutoka hapa Sori, najua wazazi wengi sana wanapenda kutumia watoto wao samaki kwenda Nairobi. So isikuwe juhudi langu kuongea juu ya Enacoach kwa sababu tuko na wafanyikazi kutoka kwa hiyo kampuni ya Enacoach, na pia tuko na mkubwa wao ambaye ako hapa, Mr. Richard, ambaye alitupatia hata gari. Tulitoka Nairobi na Enacoach. Adona mi sawa sa dimachuo kadana mi mana seconds Martin. Cha kinyingi ber mane Maramogi sekelo dia inya kaka ngamusinjira Ramogi. Ero kamana inya kuom nyingena iluongani Willis Otieno Ndiege aka Jim Smile ane manager mar Enacoach Sori branch. Waduogo ero kamana inya nikech ushirikiano mwasebedo go Ramogi. Mogimano chenro ma dhi nyime gwenge mago mag Sori Migori kama tudruok no pod en malach kendo ma kama endi pod ibrodo report motenore kod mano parni en higni 20 ka wantiere kaka nyakalondo mar Ramogi ma bende mi puonj mopogore opogore. Gima koro dong en mondo jojo moka box mondo mi jogo kelnwa rech wan joma nitie Nairobi. Ka dhi nyime ndi riwruok mar governance chano chwalo paro moko ne duol mandiko jopuonj mondo mi gilok kaka gibiro ndiko kod loko jopuonj e kinde mabiro. Mano yangi kod governor makaka Mega Fernandez Baraza mane lose kinde romo mag jopuonj mag primary county. Baraza wacho ni ochopo kinde makuru nyaka TSC lok lai magitiyo go ndiko kod loko jopuonj kuonde magitie mondo mi midhiero mayudo jopuonj kuonde magitie dog piny. Nyaka sani maromo jopuonj 47,000 gomo mondo mi dargi kuonde magitie. Tuko na walimu ambao bado they are serving in other counties, and again this is a matter which we'll bring up to our education committee so that all those teachers who are delocalized lazima warudi nyumbani. There is a reason why we are pushing for teachers warudi hapa nyumbani so that we can have interaction na walimu wetu hapa nyumbani, and that is what is cutting across the board. So this is a petition ambayo I want to assure you that I'm going to push my committee of education to that memorandum to TSC. Jodbura ma Kenya Kwanza Seugai marazimio la moja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kumondo ganda we uso madhowath ma Mombasa odiochieng' achiel kende tok Odinga seo piny owacho ma Kenya Kwanza kobedo gi chenro piny madwaro keto dhowadhno e lwet joket mwandu mochung' kar kendgi. Jodbura ma Kiharu Ndini Nyoro kod Joseph Makilap ma Baringo North seo Odinga kumondo ganda jo Kenya kagi yango ni piny owacho kadho kuom jatend piny Kenya William Ruto osewuok kelela kendo yango ni dhowath ma Mombasa ok bi kete lwet ji giwegi ka kuom mano to gibiro manyo yore mag tiyo gi pinje moluoro Kenya mogeno kuom dhowadhno e bero tudruok to kod weche mag ohala. To make it very clear, and especially to the opposition, our government has no intention of privatizing Kenya ports. Sisi kama serikali yetu tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto ndio tumeweza kukarabati port na njia ya kurudisha biashara mingi pale Mombasa. Nia yetu sio ile inaibwa pale na watu ya opposition. Sisi tunataka port iendelee kuwa kama asset ya nchi ya Kenya, and there is no intention to privatize it. Komiti mar od Senate mosebedo katimo nonro ewi nek ma Shakahola okwayo mondo med gi thuolo mar tieko nonro mag dhi godo nyime kotenore kod nek go. Jakom kamati no Danson Mugatana wacho ni komiti no pod ok otieko chenro mar tieko nonro margi kinde ma gimanyo yango ler kod adiera ewi nek. Mugatana wacho ni nek kod njore manotim Shakahola kaunti ma Kilifi ne oywayo pek mar njore ka jogo manochwalo nek makamago nyaka kum. Nolose kinde mano yore chenro mar yango muma mar jopo komo kama ne golo siem ne jotend dinde mane gipuonj makoch kaachiel kod chike ka gikwayo jopiny mondo mi obed mabor gi kanisni machal kama. Sisi kama maaskofu, sisi kama pastors ambao tumeitwa na mwito wa Mwenyezi Mungu ili kusaidia umma kupokea uzima wa milele, tusikubali wale manabii wa uongo kuja kuchafua dini ya Kikristo. Tusipowafundisha watoto wetu ndio tunapoteza watu kwa mafundisho mapotovu kama ilivyofanyika kule Shakahola.
na watu wetu tunawaomba Bwana Mungu atupatie mioyo ya kuwafunza watoto wetu. Ninyi mmenichagua na mimi nimechaguliwa tena kule Senate kusimamia hii kazi ya Shakahola. Na Shakahola tunaipeleka, tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike. Na wale ambao wanangojea results, tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki, alafu ndio tutafunga. Mungu akipenda mwezi huu wa 10 tutatoa ripoti kamili. Akwaro magiro kamano kuom medo kete kaende weche mag Migago. Nitie jogo maloso koda mathoth kata kamano eruru kamano jogo mabende ngiso Ramogi gi kwayo hayo maber ne Ramogi nyakalondo mar Ramogi kuom chopo higni 20. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikore. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mna ywa tol kokalo namba mar 07096677000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Helen nyathina, anakia kata matin gima initemo wachna gi seche gi jaber. En ang'o mane wapando ni en ang'o? Ni nyarino. For KPLC tokens, Vela charges only on Airtel Money. Dial star 334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Riwruok mar jopuonj mar Kupeto pako okang' mane okaw kod od bura mar chungo keto e tim paro mag aput mar somo nyaka puodhgi kaka chike. Jotelo gi kotelnegi kod jakom margi Omboko Milemba mane losi kar chungo od bura ma Aldai e kaunti ma Nandi wacho ni paro moko mag apudno biro rucho oko chenro mag somo ma osekaw higni mondo mi ketie tim. Basically remove the Teacher Service Commission. And if you remove it and we go back to the education to be managed by DOs and to be managed by PDEs, and we know how that system worked, it will be very dangerous. The teachers fought very hard to have a single employer. And I think it's high time we separated the Teacher Service Commission and the Teacher Service Commission CEO. Nancy Macharia is no Teacher Service Commission. Can you look in my eyes, guys? Am I right? So let's not mistake the two. Sawa. The teachers need Teacher Service Commission as an independent commission. Are we together?